Osuru maket kod magi. Koro nyaka wajiw jowa ni ngima nyaka koro med ridore, to ka ridore nyaka gibed koro motang'. Koro apani wanyalo jiwo pith. Ing'eni samoro bende puothe kaluo kacha be wendo wan gi pith, nikech kata mana cham ma bende ioro kata mana e pinje maoko, kata bed cham ma ioro e gwenge mopogore opogore bende nengo gi dhi bedo matek, nikech cham ma kamano dong' itiyo gi mo e tero gi kuonde ka kuonde. Mano adier makende. Mano adier makende, Sharon. Ngima dhi ridore. To koro king'iyo kata korka agriculture kaka iwacho nendo, king'iyo agriculture kaendi, wan gi gik ma idwaro kichako kata mana gi obed kata mana fertilizer, obed kata mana dwaro be idwaro kata joma biro tiyo e puothe kaendi. Nitiere bende kata mondo mi idhi nyiew kata mana kothe. Mago eko te dwaro pesa. To gigi eki ka osemed osuru gi eki gi te bechgi dhi malo. Koro aeto wach machielo bende kichako ing'iyo kata ka nyocha piny owacho wacho ni okel subsidies. Ni okel subsidies e fertilizers. To be wachako wayudo ni kata mana fertilizers gi eki kuonde miomo gie iyudo ka pesa midwa tiyo godo mondo igole kuno ma ikele e puothi kama idwa tiyo kode niendi, kendo chak bei gi eki koro dwa bede mang'eny moloyo kata sama nyocha pok oket subsidies chande, nikech sama ne subsidies pok oketi, manyiso ni ninyalo dhi adhiya e duka moro mantie machiegni kodi kanyo tidhi inyiewe kanyo. To sani endi kuonde minyiewo gie go eko koro bende obedo mabor. To machielo bende king'iyo kata mana wach ni koro kata mana jo media kaka un kamaendi bende kacha chande be waneno ka iwacho ni seche ma utimo advertisements kande be nitiere withholding tax miketonu kacha. Koro manyiso ni onge ng'ama otony kaendi, ji te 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 gini omako ji te te te. Koro kata kamano nyaka koro wawuo gi jowa kuonde mantiere puothe ma bet fertile. King'iyo kuonde moko, wach kaka Kitale gini kande mi ipidho oduma. Kata e gwenge mago ma Kaluo nitiere kata mana puothe minyalo pidhe oduma manyag maber. Mano adier. Ing'e kaka Kabondo gini, kuonde go eko nitie gik minyalo pidhe. Koro wang'i anena kaka wanyalo timo pur gi eki, nikech king'iyo, ki compare, kidhi e duka idhi nyiewo mogo no endo gi moro migolo e puothi chande, bet pogruok moro nitiere matin in terms of pesa monego bed ni itiyo godo. Koro jokanyanam nyaka wang'iuru ang'iya kuonde ma wanyalo pidhe gik mwanyalo pidho mondo okonywa e weche mar chiemo gi eki, mondo mi kik wabed ni wan mondo mi waket kuon e